ji nie ndara nyaka jomok rundi. To kichaki penjo gini to ere gimudwa ne sirikal otim mondo nengo mogo dog piny. Ka an Odoyo Owidi apuro bando dala na tie Nyahera kacha tating'i atere chiro, ere ka sirikal biro duoke piny bando na mane mapuro ni? Yo makende manyalo duoko nengo gik moko chien, mana winjo ka Raila Odinga na owacho in 2027 kaka jatelo mariek ni nyaka many yore ma sustainable, tiende ni yore manyalo wuotho go ganda e ndalo duto miduoko go nengo chiemo piny. Yore go gin pur maber, keyo maber ema nyalo duoko nengo chiemo piny. En mbaka minyalo go sani ma winje dieri gi kama wantiere sani telo mar Kenya Kwanza kod Azimio bed piny mondo losane weche mag sustainable agriculture kata kaka inyalo med pur e yo makare mondo mi oganda yud chiemo kod yuto makare. Nyose tima daero kaka un jofwambo gi keyo. Do ni tinda neno ka wach fwambo tindu weyo keye matindo dong. Aneno ka okuogi mondo many weche. Kaka sani onego beni pile pile ulando ne ji ni chiemo bando koro en pesa di, mogo koro en pesa di. Onego beni ulando pile pile makata kawuono kwa chiemo. Wacho ni tichangwen kata changwen lendo nengo mag mwandu mantiere chiro mopogoro opogoro. Sani nikech en a national issue, en wach momako jo Kenya. Onego beni nengo, onego beni usenyiso gi ni Migori kawuono samwa bet go kane. Iuse bando goro 130 koa e 200 mane nitie cha. Busia use 100 koa e 200 mantie. Papondite use 150. Kidero beno kona ni mare mano kaya sumbi ng'amodhi gi 100 to miyo goro. Ero kamana jo Migori jo Mabei